Tudore kod koro mar chal mar kor lwasi mane ukoro ni koth biro bedo ka chwe matin. To bende openjo kanyo ni e kinde ma uwacho ni koth biro bedo ka chwe moromo. En moromo kanye to biro dok chiena e gwenge kaka mage. Arodi. Erokamano nyamera Joyce kuom thuolo makende mimiyowa. Adwa wacho ni owadwa buka chalna no Siaya to ok ong'eyo kaka weche dhi Siaya wakoni. Nikech adwa na weche mogo miluongo ni marwa mar dissemination kaka wakeyo koro mar kor lwasi. Koro mar kor lwasi kopogore gi workshop ma wacho ni luongo ni PSP ni wan gi yore mathoth mwakeyo koro mar kor lwasi. Kendo e Siaya kaunti watiyogi agriculture department mang'eny kabisa mabende giloso group gi moro miluongo ni CGS long range campaign. Kaka marokro napo niket ni CGS short range campaign. In fact, the CGS long range campaign ni agricultural experts ma Siaya county tiyo matek kabisa kendo gitemo tiyo gi kod ma iluongo ni CGS long range campaign taneno ka ginyiso jopur. In fact, kaka for example sani ma ko drought nitie ni an gadi ni the fisheries department ose advise jopur e weche mag pond fishing ma jopur man gi rech mapok olosore maber ang'eyo ni gisenyiso gimonego gitim. To kopogore gi CGS long range campaign wantiere gi WhatsApp group mang'eny. In fact adwa na mention adek kende kaka smart farm oting'o agricultural farmer groups mang'eny kabisa. To atero ga weather forecast e group gi weekly kod seasonally. Taneno ka gitiyo kode kendo atemo mondo ang'iyane e group no jogo mo oelo focus gago taneno ka ging'eny. Machielo iluongo ni agro consultancy group. Agro consultancy group bendo tingo farmer groups mang'eny kabisa, farmers mang'eny kabisa. Gin kanyo be aore information. To kopogore gi mano, waseyudo thuolo mar wuoyo gi jopiny e radio stations mogwarore. Ok ang'e kata yiena mondo mention gi. To wasebet ko wuoyo gi jopiny e radio stations mogwarore e kinde ka kinde ma wagolo seasonal forecast. To be kopogore gi mano asebet ka dhi radio stations, local radio stations gi mondo update jopiny e lokruok mobedo e koro mar kor lwasi. Koro miya kwayo wadwa buka ni en bendo tudre gi jopiny odonje grube go to biro yudo focus wage kabisa. To kata kaka wacho no ka osemiya contacts abiro soe kanyo. Adwa na weche mag weather forecast gi maber. Asewinjo ko wadwa osetimo makosa moro ko awacho ni ko dhi chwe matin e dwe mar achiel. Ok awacho kamano. Dwe mar achiel e kinde ma kawaida en dwe ma wanega gi oro kabisa. Unless ni wan e season miluongo ni La Nina. Mane ga koro wanyalo yudo koth e dwe mar achiel. But kopogore gi mano to dwe mar achiel en thuolo mar oro nikech en be ma jopur tiyo kode pur. Ndalone ma piny tuo koro gipuro e dwe mar achiel kod dwe mar ariyo. Koro kinde go unless ni ngi kwa midwa yude pi inyalo pidho alode, jogo modak e aora, jogo mantiere gi water pans machiegni ginyalo puro alode. Kokamano to onge kaka inyalo timo alot e dwe mar achiel. Dwe mar achiel nyaka ibed ni in gi pi machiegni e kinde ka kinde. To kendo thuolo ma koro wadhi ni tapa dwe mar achiel dhi bet e dwe motuo. Nimar wan e kinde mar La Nina, week La Nina mabet yom to en La Nina. Koro ok wanyal bet gi koth e dwe mar achiel kendo ok wanyal bet gi koth e dwe mar ariyo. Kata ka gintie to en mana kodhe matindo tindo ma bende ok nyal timo gimoro. To koluwore gi weche mag dissemination aseluone maber kaka onyalo yudowa. Actually in Siaya county ok ang'eyo but e Siaya county to wamako maber kabisa kendo jopur mohero weche mag koro mar kor lwasi ka leo gi koro mar kor lwasi mar week ka week to gigochona kendo gipenja nang'o timore. Koro mano be miya moral, mano miya chir kod mijing'o mar wuoyo gi jopur e yo makare nikech ang'e ni kare gitiyo gi girani. Erokamano. Iwacho kanyo ni dwe mar achiel